ili tukue na hali ya usalama nzuri kwa wananchi. Commissioner Manyandarwa Mohamed Bare koro kwayo dinde ma opogore matiyo gi saw mag kwong e kinde nyasi mag gi mondo owe tima makamano. Bare yango ni mano en achiel kuom yore ma dhi konyo sirikal rakruok gi medruok mag weche kwong ka koro ojiwo tend kanise makamago mondo ochaka tiyo gi pi olemo e nyasi makamago. Lero ni kinde makoro jopiny nyaka tiye twech achiel gi sirikal makruok gi kanise thiro wach mar madho kong'o. Sasa gino mamedo hinyo ngima oganda hinya toro were oyango ni nitiere oganda ma odhi kuonde tiegruok mag loso kido something that is not tea. What is it? A bit of wine. If you asked me, I would request the church to take that into juice. This one we're drinking. Very nice. What's the difference? If the church is the heavenly place to go to heaven, if the church is the place we are looking upon to correct our boys and girls, and in the church there is a bit of wine, so will you convince me wine is bad? It's difficult.